weche moko bende nong'i gi rieko. Ok ang'e ni Christine gi wach mane. Ugunjo chung' nade gie sani nikech gima duong' en ni loko dwaro kata dongruok mar piny, kelo gik manyien. Kaluwore gi kaka tich osetiyore mokalo chien, samoro ng'at nitiere kod dwaro mar kelo lokruok ne japiny kata gimogeno ne japiny owinjo bed ni yudo. In ang'o mu ineno ka owinjo bed ni timore Ugunja ka ji dhi mbele ka koro dhi yiero ma tarik 27 dwe mar 11? Kama koro wachope ni. Aparo ni Midusa osewacho kama Ugunja wuoke gimomiyo Ugunja nobet. Kendo wagoyo erokamano. Lakini koro kama wachope ni wadwa ni mondo wang'i kaka wanyaloso Ugunja mondo jopiny oyud resruok. Higni 13 mokalo nyocha ok wadhi maber. Sani wadwaro ni Ugunja mondo ni namba 1 kaka nyalo yudo chiemo, kaka nyalo golo dhier, kaka wanyalo bet, wanyalo dhi osiptal, kaka nyithindo nyalo dhi e skul, to moloyo mogik kaka ojande nyalo yudo tich gi tiegruok gi yore mag ohala koriwore gi joma mine. Kanye ma koro wadwa ni mondo wang'i nikech kama wawuoke nyocha wabete sana gima waluongo ni hardware development. Amor kan gi my senior miluongo ni Engineer Orodi, together wasebet ka watemo ka wago mbaka waneno yore manyakelo pesa e mfuko mar ji kod chiemo e mesa. To seche ma watimo mano to Ugunja bobet makare. Koro kanye yo ma wadwa dhiye en ni mondo tok yiero ni kadhi mbele wahakikisha ni jo Ugunja nyalo yudo chiemo, to nyalo golo dhier, to nyalo yudo chieth makare, to nyithindo nyalo dhi e sikul maonge achiedh nade nikech nyithindo iriembo to ok yud basari kaka dwarore. Basari chiwo e yo mar akwede. Ojende be koro waketho nikech watiyo gojende e yore mag anjao to ok walos yore gimiluongo ni sustainable youth actions. We are misusing the youth for violence and we give them drugs. Gima ino kinya miyo nyathini. Koro mage yore ma wadwa ni mondo wang'i. Erokamano. Aneno ka Dr. Engineer Orodi duong'o wiye kata oyie gi wach moro kanyo ni usebedo kuloso mondo orie